e piem mar laro tend kom duol mar pinje Afrika mano Africa Union Commission. Ruto mane loso e nyasi mar yawo ayanga tuke mag Yala ma okelo kamoro achiel jod bura mag pinje Afrika ma Ugwe nopuoyo Raila ni en kod lony mar higni mang'eny kod paro manyalo konyo chwalo dongruok mar pinje Afrika duto e rang'iny mamalo. Ruto bende owacho ni Raila biro bedo kaka duol ne pinje Afrika kendo kwayo jotend pinje Afrika ma Ugwe mamoko mondo mi sire kaka yorno bende mar nyiso achiel kuom pinjego. This time round, it is the opportunity for East Africa to produce the chair of the Africa Union. And in our midst, we have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Odinga, so that he can provide the leadership of this continent that is so much desirous to take our continent to the